that we can do. Ramogi kapo kwa dhi weche mamoko bende daer mondo mi apenji ni to ini wuon king'iyo gi sani weche mag thieth winjo ka koro weche mag tuo nyaldiema omuoch gwenge ma Homa Bay to joma lose gin jotelo ma oyiere county ma Homa Bay mondo ochung' ne weche mag thieth winjo kanyo kapisa mochung' ne weche mag thieth Kevin Osuri daktari oloso kanyo motegno kuom okenge ma giseketo ka bende winjo ka wach mar athung'a mar influenza ma bende omuoch gwenge ma Migori ahinya to e skunde Wuoyi Marapogi ma bende jopuonjre oseter mondo oyud thieth gin bende gimedo keto okenge makare osiptende ma kaunti mondo neni tuoche gi ok okelo midhiero ne jopuonjre go. Nyakwara Ramogi e twak ma bende dhi ta kod Trevor Mbija penjo en ni midhiero makoro mako sekta mar weche mag thieth owinjo bed ni timo nade nikech nitiere sirikal mamalo kata piny owacho mamalo dwani mondo duok weche mag thieth e lwet sirikal mamalo to mag counties bende ramo ni pesa emok chop ne geyo makare mondo gita kaka dwarore weche mag thieth emomiyo samoro gibedo kod chochni maka kod kacha. Ini wuon kaka japiny iparo nade ma dhi bire twak inyalo oro ote mari kotende kod wachni bende kokale nambari 36000 mondo samang Trevor Mbija chako twak kod Dabji Atela jagoro maduong' mar KMPDU to ibedo kod thuolo mar in bende pachi owinji ka were kod mago kod wadoge mago motende kod weche mag twak mar kelo winjruok e kind piny owacho kod riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Twak e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya kod Kenya Kwanza ogore Lwanda kendo bang' kweth ariyogo pogore e paro moko kuom dwaro ma uwinjo bende gi twak gie. Yangore ni pogruok oneno kod ka wach chugo duol ma ochung' ne weche mag yiero kod keyo pacho ka IEBC kendo Azimio ochungo twak kuom thuolo mar jumachiel ka giseyo Kenya Kwanza ni ni oketo nyao e twak e wi wachno. Refusal to concede to any of these interim measures which look logical to us means then that we have irreconcilable difference on a fundamental issue. And we've chosen to invoke Article 37. We've already done the notice as the co-chair, suspending these talks for 7 days until and unless our principles or ourselves, we might then reach a different conclusion. Kwanza, we are more than ready and willing, first and foremost, to take up the issue of IEBC, because this country is operating as we speak without an electoral body, and there is no way this can go on for too long.